kalatvlive. Kalatvlive machiegni pacho ma e odwa. Ineno kalatvlive. Kalatvlive machiegni pacho ma e odwa. Oyaure nyakor mga jwan kamaro mrumentie ko gwen maket kod maindi en ting tarik 23 dunero mar ang'wen Brenda iga fario kod auchiel en ting Thursday TBT throwback Thursday nyakor mga jwan kamaro mrumentie okinyi ni eri warwaki cheno ni eri maro masule Mokinyi wabende no chakore sa achiel mokalo chien kanyo kod chako kod ruoth warwaki cheno ni eri mano marido weche manyien mane otimore odiochieng' manyoro mabende dhi timore odiochieng' ni ma kawuono kanyakla kod weche go mathoth mabende otimore pacho kaendi kod gwenge maoko. Yie wachaki kod gwenge mag Elda Maravin kama ripot koro yango ni jalup jatend piny owacho migosi Abraham Kithure Kindiki sani koro ne owuok oko kendo dhi nyime kod chwalo moko kuom chenro go mag dongruoge gwenge mag Elda Maravin kama ne osingo kaka piny owacho mar biro neno ni thoth dongruoge go gin mago mabende oru kendo tieki mapiyo piyo. Kata kamano e kinde twak mare kod jopiny gwenge ma kono Kithure Kindiki koro ne oyango ni piny owacho ni eri mar Kenya Kwanza okoikore mar mino wach kod jogweko mabende pingo telo ni eri masani kabende wacho ni oganda gweko onge kod agenda kata gino ero mabende ginyalo pedho e nyim jopiny to gisiko mana ka giseyo tije gweko mabende piny owacho osebedo katimo kotelne kod migosi William Samoei Ruto. Giwacho ni ok gibichiko itgi kendo ok gibiduogi chien kotende kod weche go geko maket kod mago. Iko watu wengine washenzi walipewa kazi ya kusaidia rais, badala ya kufanya kazi kulingana na katiba wanaenda kushindana na rais, wanajifanya hata hao ni marais, wakafukuzwa. Saa hii wanatuongelesha na kutupigishia kelele wakiwa huko nje. Sisi hatutachukua muda wetu kujibizana na watu ambao wanakaa kama wamechanganyikiwa. Mimi unataka nijibizane na mtu mwenda wazimu? Nijibizane na watu wamechanganyikiwa? Nijibizane na kila mtu ambaye anatusi sisi? Waendelee na mambo yao, tutawanyorosha. Dawa ya siasa sio kelele. Dawa na kiboko ya siasa sio kuongea sana. Ni kura inapigwa, mmoja anashinda, mwingine anashindwa. Hawa jamaa wataona siku mrefu next year. Wakifika hapa, kabla waanze hiyo Kiingereza yao, kabla waanze matusi, uwaulize, wewe Kalonzo Musyoka ulikuwa vice president miaka 5, tuonyeshe project moja ambayo ulitetea ukiwa naibu wa rais wa Kibaki hapa Esageri. Kuna project walileta hapa? Waliwahi kufika hapa wakiwa kwa mamlaka? Waliwahi kufika hapa? Ule mwingine Rigathi ameshaifika hapa? Kuna kitu ametetea hapa Baringo? Kuna barabara ameleta? Kuna soko kama hii amekuja kusidikisha? Kwa hivyo sisi kesi yetu itaamuliwa next year na wananchi kwa debe. Hii kiburi yote tunamalizia naye hapa. Jotelo go manie kwetha makwedo piny owacho mabende kaka United Opposition akaotene gikoda koga imarune buch siasa mar Wiper migosi Kalonzo Musyoka ne jochako limbe margi e gwego mag Ukambani kama bende kane giloso koda ka jopiny to jotelo go koro to yango ni oganda kuwuok e gwego mag Ukambani osejoko koda ka telo mar Kenya Kwanza mabende telie koda ka jatend piny Kenya Daktari William Ruto. Jotelo go bende koro to oyango ni oganda mapacho kaeri sani koro to kale midhiero mopogore kachiel koda ka chiedna mabende koro to kwako sectors mopogore pacho kaeri ka oting'o mano mar somo mar thieth kachiel koda kama moko. Jotelo go koro to singo ni gibiro tiyo matek mar neno ni gigolo oko e telo Daktari William Ruto kendo neno ni oyiero jotelo mabeyo mabiro kelo dongruok ne oganda mapacho ka. Wanaumia kama Wakenya wenzao. Kwa hivyo ndio tunasema kwa kauli moja, wakati umesalia mdogo, sasa tujikomboe. Uchaguzi unaokuja sio uchaguzi wa kawaida. Huu ni uchaguzi wa kukomboa Kenya. Wewe mwenyewe uko tayari? Wangapi wako tayari kukomboa nchi yao?
na tukikomboa tutakuwa pamoja. Wakenya wameamua kutoka mlima Kenya mpaka pwani tunakoelekea, kutoka upande wa northeastern, mtaona wengine hapa, kutoka Ingo western Kenya, kila mahali Wakenya wamechoka. Ninaona, unajua wanatuogopa sana. Wakiona Kalonzo na Rigiji na MJB na Eugene wanaelekea mahali, wanatoa bai. I hope hii pesa pa capitation. Sasa shule nyingi hazifanyi kazi, walimu hata mambo yao yanaharibika. Naona katibu wa elimu anasema ametoa pesa ndio by Friday, Ijumaa, leo ni Jumatano. Kama Ijumaa hiyo pesa itakuwa haijafika kwa mashule, huyo katibu wa Ruto atakuwa anaonyesha yeye ni kama mkubwa yake. Uongo mtupu. Watu wamechoka na uongo Kenya hii. Nimeona gazeti ya Kasongo inaandika ati jana kulikuwa maandamano, Rigiji, Kalonzo hawakuonekana. Sisi bado tangaza maandamano. Mlisikia tukitangaza? Sisi tunapanga maandamano. Na ile maandamano tunapanga sio ile Kasongo amezoea. Ati ya siku mbili watu wanarudi. Ile maneno tunataka kupanga. Kwanza tunataka ihusishe kila mtu. Tutafutana na watu ya Leader Mwananchi. Tutafutane na Gen Z. Tutafutane na United Opposition. Tutafutane na Wakenya, tupange vizuri. Number 2, hatutaki tu kuongea mambo ya mafuta. Hii maandamano kwa sababu itakuwa kali. We must put all the issues. Mambo ya mafuta, mambo ya ABC, mambo ya vitambulisho, mambo ya wizi. Na nikwambie Kasongo, wewe ulizoea Raila anafanya maandamano, unaita yeye, unamwingisha kwa serikali, maandamano inaisha. Ile itakuja hakuna mtu utaita atuingize kwa serikali. Ile maandamano inakuja, the demands we make will be met. Akina Murkomen, hii watu ya guns lazima wakwende. Hiyo maneno itakuwa hapo ndani. Mambo ya mafuta lazima. Mambo ya IBC lazima. Hao watu ya vitambulisho wanapeana vitambulisho haraka kwa Ruto huko kwao Rift Valley. Hapa Ukambani mnangoja mwezi 5. Huko Mlimani tunangoja mwezi 7. Nyakaro mugimoko kuom jong'anyo mabende nie ng'anyo odiochieng'no manyocha kinego eko mabende ni bago ng'anyo eko mar pingo rang'ino ero mabende fuel osebedo koidho kendo ni malo e pacho kaendi gone koro ne ogol kodo bang' chulo rambun momeda eko maching marom siling 3,000 ng'ato kod ng'ato. Jo Kenya go eko dhi nyime kod sundo malich mokalo piny owacho kuom rido ngima matek malich mokalo ne oganda jo Kenya. Kabende kuom kinde moko nitie jal moro mabende jakeno tich oganda mabende ne okelo sinema manono e dono ero mamalo kinde mabende ne oting'o mabango kane okwedo malich mokalo kit ngimano ero mabende sani koro oganda jo Kenya dhi nyime kod dago. Kabende nondhigi kabende nodonjnegi kod ketho mar rocho weche mag kwe boma ma Nairobi e kind bombe mamoko, geng'o ne nyamburko mabende winjore katiyo kod apeyni go eko mapile ka pile, chocho weche go eko mag kwe kendo ne arita ok ber malich mokalo e kinde go eko mabende jopiny kata obila ne orakre kodgi guok kod rombo. Kama kaka weche ne chalo. Each of the accused person shall be awarded a cash bill of 3,000. The issue of proving the kind of offense shall be raised during trial as this forms part of the evidence to be tendered in court. We shall have a mentioned date for the trial and supply of written statements and all documentary evidence by the prosecution. In the logistics counseling, what is the time? It's around noon. Yes, so logistics of having them back to the station, taken to a medical facility, we don't know whether the doctor is here or not, confirm the age, have the report brought back to court, it's not practical. So they be escorted by the OCS, we shall mention tomorrow to confirm their age. If the family members are there to bring birth certificates or any document to prove their age, then well and good. And kindly counsel, advise your clients accordingly. Let us just respect the courts. We don't have to make noise to be heard. We are heard even by being silent.
Jatend migawo mar saga mano migosi Wycliffe Oparanya koro to wuok oko kendo yango ni atamalo 95 mano mag rowere mabende noyudo omenda go mano chiw kora ka piny owacho omenda go mag Nyota Fund koro to osechako ohelni kendo ngima gi dhi makare. Jatelo koro to yango ni mae koro to nyiso ni rowere go ne oikore malich mokalo ne timo ohala bang' ne yudo omenda makamago. Kabende koro to yango ni pod girango ka rowere go tiyo kora ka omenda makamago kendo gin kora ka geno ni omenda go koro to dhi loko ngima moko kuom rowere e pacho kari. Weche go bende nosir kora ka migosi Henry Rotich mabende ne ni kode. Nina furaha, nimetembea karibu Kenya mzima, nimepata reports ya hii program. Nina furaha 95% ya wale vijana ambao walifanya initial training tayari wanaendelea na biashara yao. Na lengo ya hii project ni kuwezesha wewe kijana kufanya biashara. Biashara ndio njia ya pekee wewe unaweza kuwa tajiri. Ukisema wewe unatafuta kazi, unaenda unaandikwa shilingi 20,000 mahali, hata ufanye miaka 20, uombe Mwenyezi Mungu, na hiyo ndio mshahara wewe unapata kwa mwezi, shilingi 20,000. Wakitoa hiyo vitu vingine unapata 15,000. Uwezi kuwa tajiri. Wewe umepata hii nafasi, ni kama umepata hii nafasi uitumie vizuri. Ndio kwa sababu tulisema uje training. That training was very important for you to be an entrepreneur, to get proper skills for you to do your business. Na tulisema kila Mkenya ana nafasi kupitia kwa mtandao. Kitu moja tu yenye nawaomba ndugu zangu na dada zangu, tumesoma imetosha. Si tumesoma? Pesa ya kwanza ilikuja na biashara, nasikia mmeendelea vizuri kwa report nimepewa. The only favor you can do everyone as a patriotic youth, please stick to that line ya biashara. Ndio hata tukiongea yote yenye tunaongea mwaka huu na mwaka ujao na kila kitu, mwishowe waziri anarudi kwake nyumba, mimi narudi kwetu nyumba, wewe unarudi kwako nyumba. Kama ukufanya kitu leo unalala njaa, ama kama ulifanya vizuri familia inashiba na unaajiri wengine na Kenya inasonga mbele. Extremely important. My only request is, because the president wants us to create employment through this project, sio ndio tunafanya? Na naona vijana wengi ni wandogo hapa. Tujaribu sana tutumie pesa vizuri, tuweze kujiajiri zaidi na kuajiri wengi. I plead with you young people on matters of discipline. Sawa sawa. Jakoro mugi jagoreten migawo masomo mano migosi Julius Bitok saito koro yango ni piny owacho anyate boten migawo no achiel no ero sani koro oseketo ikruok mopuch mano ne ochwalo omenda go eko mag somo odiochieng' manyoro kadhi nyime maendi biro kodong' mana ndalo machuok to skunde yawo e pacho kae ni mangima jumanero makiny. Weche maket kod magi migosi Julius Bitok koro wacho ka oganda jo Kenya sani koro kale chiedh nade buora kotenore koda pek magiyudo e weche go eko mag somo, ka bende magi bende gin weche go eko mabiro e kinde gi eki makoro kwan nyithindo go eko manie skunde mag sekondar osechopo 4,000,000. Kata kamano piny ywak nitie ni piny owacho pod ok omedo capitation kata omenda michwalo mar jolo somb nyithindo maket kod mago. Piny owacho sani koro wacho ni oyie kendo yango nitiere midhiero mopogore opogore mabende pod goyo kata paka mabende pod goyo ten migawo nero mar somo. Kata kamano giwacho ni gintie kod ikruok mar rakruok kod midhiero maket kod mago kaka sadhi. To reaffirm that free education policy in Kenya is still intact and is in place, despite the teething problems that we have seen in the financing gaps. I want to say that as a State Department, we are doing everything possible to ensure that we get enough resources to fund free primary, free day secondary, and free junior education in Kenya. However, we have had challenges with the fiscal space, as I presented, and it was worse
during the previous government, because as you're all aware, we have been able to increase the budget that is going to education from about 490 million in 2022 to more than 700 billion in 2025. So we've been really increasing, but the demand continues to be huge. So in as far as what we expect the principals to do, despite these budget constraints, we have been encouraging our principals to stick to the budget. And if there is any school which requires additional money for some reason, they request and get approval through the County Education Board. And we have been approving requests from time to time through the County Education Board, whether they want to buy a bus, whether they want to do some additional infrastructure. That has been the procedure going forward. And I want to reaffirm that exchequer requests have been going to schools. We have confirmations. And on capitation, we have been working very hard to ensure that there are no delays. Like, for example, in last term, we released the money before schools opened. That is in January 2026. This time also, we are also releasing money for capitation as early as today, as we wait for schools to open next week. I want to confirm to the House that we have received the money from the National Treasury, and today we are going to wire the capitation money, the 23.4 billion, to all our schools around the country. Weche go mag thieth eni teni migao mar thieth koro to ogolo siem kata ogolo luoro ni tuoche mopogore opogore kama oting'o tuono mar nyaldiema koro to nyalo medore e pacho kaeri e kind oganda. Kama eri en kaluwore gi kit kaka koro to iwito taka e bombe mopogore opogore e pacho ka. Ma en wachno mano wachi koda ka jagoro e teni migao no mano Mikai Miri Mudhoni, mabende koro to wacho ni oganda mathoth kata bombe mathoth e pacho kaeri koro to ok wit taka e yono ma owinjore, gino mabende koro to kelo luoro ni tuoche mathoth koro to oganda nyalo gamo. E seche nogo bende jatelo nogolo kwayo makende oganda ma pacho kaeri mondo mi obed motang' kendo gineni giritore giwegi ka giketo ler nyime mar neno ni ok gigamo tuoche machalo koda kamano mar nyaldiema. To address the urgent issue of sanitation and waste crisis, Kenya today is currently facing a dual crisis. 22,000 tons of unmanaged waste are generated on a daily basis, with only 10% adequately managed. So this is leading to a rising threat of wash-related diseases like cholera, mpox, and other diseases. And the ministry has used this platform to ensure that we bring to the fore and seek support from other agencies, from the private sector, from civil society, because this issue of waste management, issues of wash-related diseases, it is not a one-man show. It is a collective responsibility for the government and equally the private sector, the civil society, so that we can ensure that there are no diseases or ailments that are getting our people at the bottom of the pyramid. We are in the middle of March, April, May rains. When the rain falls and the feces are swept off, they will come to our mainstream, the source of our waters, whether it is in taps, whether the water is coming to taps or into a well, they'll come from where it is contaminated most. And that is where we are very, very keen right now about sanitation and water. The Epuka Uchafu Afya Nyumbani campaign definitely clears this. We are dealing with personal hygiene, issues of even washing of hands, as simple as that. Jokoromoge don kuise sabat jubilio yango ni giseketo ikruok mopuch mabiro neno ni gichwalo wechege kuma gi yiero mar ko gwenge e yonero makare kendo mondisore maliche mokalo magi kibiro
kotenre kod lal mabende sani kod nolal kod to mabende nolal kod ngima mar jaod burano Roma Ol Kalau. Wach mabende sani koro giwacho ni kar chung'o od burano Roma Ol Kalau ne gin margi kabende gikwayo duond buch siasa go eko mabende gitiyo gi tich achiel kamoting'o DCP ni ka giyie to giwenegi kombe go eko maket kod mano. Kata kamano giyango ne johera margi ni giseketo ikruok ne romo puch mar biro neno ni weche go eko mag yiero time yo ne Roma kare. Gikwayo kwe kendo achiel mar oganda kendo go eko mabende ichwalo yiero maket kod mago. But of course, it is actually a practice or what we have done before, that if the candidate or if the leader of that particular constituency or the MP was actually from a particular party, then definitely that party should be given a chance to fill the candidate. That has happened in Bere. And I think the best thing to do for purposes of unity is to actually let Jubilee field a candidate for MP Ol Kalau. So of course discussions will be there, but I think as far as we are concerned as a party, we are also independent as a party, and I think there are paths that we shall take as a party. Can I assure you that whether there is another candidate from any other party, there will be a Jubilee candidate. And maybe the chairman can assist there. Yes. Yes. As you know, this Jubilee party is a party founded on the basis and the tenets of democracy. And the democracy requires that each and every body should be given an opportunity to contest any position that he or she wishes to contest. DCP and all other coalition partners are free also to have their candidate to run for Orikarau seat. But what we are saying is that the Orikarau seat has been occupied by Jubilee party in the last 2 elections or 3 since the year 2013. Up to now, it was first of all under TNA, subsequently under Jubilee. And in the spirit of togetherness and unity, we have said, since this position was held by Jubilee, it will be better for our coalition sisters to also support Jubilee in this by-election. You remember when we had the by-election in Imbere, we were able to be persuaded, and we stepped it down in favor of DP, whose candidate we supported. We don't intend to field a candidate in a Mruadikri. Our sister or coalition partners will field a candidate, and will find it convenient to support the candidate whom they will agree upon. And we also requested them to find it convenient to support a candidate that will be fielding in Orikarau. Of course, if they field their candidates, then we will have, or we'll cross the bridge when we get there. But kaporo ntiere weche goeko mag yiero eni chenro mabende koro to duono buch siasa no mar UDA neni godo mar neno ni jopuonj mabende koro to obi obedo kaka jogo mabiro chung ne chenro mag yiero mag ombulu mar egwengoeko mag Makweni e kaunti no Makweni do chingni makawuono koro to nyuolo paro mopogore opogore e kind oganda ka bende koro to wachore ne moko kuom jopuonj madongo isundo mondo mi koro to owuok koda ka jonyuol mabende koro to bio neni ochung ne chenro makamano. We have seen kutoka last week this regime ya UDA imeandikia walimu wote, all ed teachers, messages, and it has started threatening our teachers that they must be involved katika siasa za UDA. Sisi tunataka kuambia walimu jambo moja, all teachers where you are, wherever you are, hiyo bahasha mnaenda kupewa, ukipatiwa beba uende nayo nyumbani, hatujakataa. Lakini ukifika nyumbani, nenda uangalie watoto wako, nenda ukumbuke wale watoto ambao waliuliwa na hii serikali, nenda ukumbuke ile damu ya dhwake ambayo wameiba 14 billion, na uangalie ile bahasha umepewa. It is less than a quarter of your salary. Na ukiangalia hiyo bahasha, weka pesa chini, kula, do nothing. And I want to give you an assurance to all the teachers, hakuna kitu utafanyiwa. Hata ukikataa kupiga hizo simu, even if you don't mobilize, they will do nothing to you. Wachana na wao, chukua pesa, weka chini. To all teachers, don't do anything. Hakuna kitu watakufanyia. Kila mtu lazima alipe gharama.
to invite our teachers, mulipe gharama yenu. Hizo bahasha munaitiwa, gharama ni kukataa kusaidiana na hii serikali ambayo watu wako wamenyanyaswa na hii serikali. Pesa yenu ya matibabu ya insurance, teachers, it is in limbo. Muko kwa shida ambayo mumeingizwa na hii serikali. Tunawaomba hizo bahasha zikikuja, maana zimeanza kupeanwa kutoka leo, muangalie ni kuhusu mbele na kesho ya wazazi wenu, ya watoto wenu ambao mmesomesha. Na wazazi ambao mko hapa, you have been mobilized kwenda kusaidia hii serikali at a time when Kalonzo Musyoka ako tayari kuchukua urais. You are being mobilized 20 people per polling station at a time sisi kama Wakamba we have a serious presidential candidate. Nyakona mogi Tent County nero ma Migori en mano mabende sani koro chako titu chachiel koda migao nero mar UNICEF e kang' mabiro neno ni ober weche gweko mag thieth e kaunti achiel nero ma Migori. Anyato ne wakeini gweko mabende konyore e kaunti no ero kendo ni ngima nyithindo oriti okang' nero makare. Ma en okang' mibiro neno kaka yo mar duoko chien thoge gweko mag nyithindo matindo kanyakla koda mine gweko mabende ka konyore to wito ngima gi osiptende mopogore opogore e kaunti no ero. UNICEF tieto jachiel koda kaunti ma Migori bende koro rie thochgi ni gin kod chien mabiro neno ni gikedo matek malich mokalo kod timbe gweko mag rocho ratich mine kanyakla kod oganda e gweko makono. Ka bende giwacho ni gin kod dwaro mabiro neno ni ngima odhi maber makare ne nyithindo kanyakla kod mine gwege makono. This is about strengthening partnership, as was rightly said. We are here to visit some of these field visits to some of the health centers to see some of the good work that has been done. The three critical takeaway for us as UNICEF is about ensuring how we can better support on maternal and child health services, ensuring that the CIDPs and EADBs are able to sustain the investment that is already being made. It is also about addressing the triple threat. There is a UNICEF program, there is also a UN joint program on triple threat which addresses the SGBV, the sexual and gender-based violence, FGM, and teenage pregnancy. And the third area is about public health emergency outbreak, which also includes POSH services. So we would like to see how we can better strengthen our collaboration and support the government on few critical indicators that would really help Migori to take that leadership. And so I would as a county, we have received support in the area of mother and child care. We have received support in areas of capacity building to our CHPs and our health staff so that we are able to respond to situations. So today we have this very powerful delegation from UNICEF to review how we have traveled together and also look at what priorities we have in Migori County. We have embarked on an ambitious plan of putting up facilities in our level 4 hostels that are for mothers and are also for newborn. Those facilities will require equipping. The health staff we have will require capacity building. They will also require other commodities. We have discussed that with UNICEF and they have promised that they will look at that because we continue building. UNICEF touches on the core aspects of life because they touch on mothers, they touch on children, and these are the two people who bring future. If you look at the status of Migori County, teen pregnancy is very high. Amongst other counties in Kenya, I think our number is very high. And so to choose Migori County is a very good thing and we are very grateful for that. I must also thank the county government of Migori because I've learned today that they are planning to put up a rescue center in Nyatike, and it will not only deal with the FGM, but beyond that, there are women who are beaten, there are boys who are molested. There are so many things around triple threat. Kawaduoge kaunti ni Kisumu eni jolonya mano
mawuok e alwora mar Nyanza koro to wuok oko kendo medo jiwo oganda onagi mondo miyo ne wuok oko kendo ndikore kaka jogo ombulu mar ne giduoko chien kata giduono kwan manok mag jogo ombulu ma osebedi ka ineno e kinde ka kinde to ahinya e gwego mag Nyanza. Kane otene gi koda ka Midusa Zipi Owino koro to giyango ni giseyudo apis moyiedhi mabende koro to gibiro tiyo godo eno ni gichwalo chenro gi mar jiwo oganda mondo mi wuog oko kendo ndikre kaka joluto ombulu. En gima watimo nikech onagi. Watime mondo wa protect onagi. Watime i future mar onagi. To watime onagi dhi bet kanye. Kidhi tim kura next year, wabet kod numbers mekwa. Wakauru ombulu, in kumi betino, tich mitiyono, te mondo ipush mondo jogo ka ombulu. Kech mane madhi konyowa. Wanyiso jowa ne ombulu ni ema teri mesa. Mesa chaki chope to wachon wan kaka anyuola. Wabiri mesa gukura 400 milion 4.7. Koro watemo nyiso jowa messaging teko mar ombulu. Mar ariyo wabiro gi solutions, digital solutions. Ma track no everyday kura di mowuok e gweng' mane gi mane. Mano wa develop wase achieve. Wabiro gi solution mar kitambulisho. Watimo research ma wang'eyo gweng' ka gweng' e piny Luo. No ginying ji, no wod ng'ane ka ng'ane to onge ID. Wod ng'ane ka ng'ane nyako ma chi ng'ane onge ID. Wan gi data no te up to the village. Koro because wan kod a digital platform, yot mondo wadogo mondo wa track jogi. To wamob gi to gikawo ID. Ka gisekawo ID to warwako gi kura. Wadwa kwayo bende our political class. Waneno ka gin gi samuoyo. Akia nang'o marach. Gin ka samo chak golo ombulu to gimuoch mana gi gik siasa. Ni kaka wadwa pogo piny ang'ang'o. Kar mondo ji okuongo kelo ombulu. Koro wakwagi. This particular time ni. Ndalo auchiel modong' giwe siasa. All MCAs, all MPs, all governors, all CSS, all people in state officials manyalo influence jowa. Owogwoko joduo ka Luo mondo wa mop up everyone. Bang' mano jochak go siasa. Ng'eyo to mar Raila odwoko samuoyo omijowa sani koro gifilan piny orumo. Wakwayo mondo watema mondo wabed gi jingo mondo wakaw kura mondo Nyasaye otawa ka bende wan gi jingo mar silaha mar ombulu. We have over 1.4 million residents of Nyanza region with identity cards and without voters card. So we are calling them to come out and take their cards. Anything that they need this government to do for them will be determined by the kind of leaders that they choose. So if you never participated, then you should not complain about any services that the government will be offering you. Jakono mugi familia moro e gwenge gweko mag Kodumo Kabondo Emobei County saint koro edhi nyime kod ywago dayo bang' ka wuod gi moro mabende oluongore ni Richard Ouma koro yande lal timo mos e pinje gweko mag Russia dweche 8 mokalo chien. Familia no mar jaduong' John Okiri saint koro kwayo piny owacho ni koyie to donjre e wach maket kod maendi kendo nyal pango nigi chenro mar duoko wuodgi no ero dala ka bende gigo sigana ni wuodgi no ero tich ne ok olalne kata nokethne ne e gwenge gweko mag Nakuru e pacho kaendi gikone to nochako wuoth kendo dhi omanyo ngima e pinje gweko mag Russia. Wach mabende bang' ndalo machuok to ne giyudo mana report ni wuodgi no ero mano Richard Ouma en achiel kuom oganda jo Kenya mabende sani koro ngima pek ne gi malich mokalo e piny mar Russia kuro kendo kako oduog pacho kaendi onge. Gisepimo kendo giwacho midhiero mabende gisebedo ka gikaloe nyaka ne wuodgi no ero lale piny mawendo no ero ka bende sani koro gikwayo jogweko manyalo kanyakla koda piny owacho ni koyie to jolgi mondo migi ne okang' mabende ginyalo duogo godo wuodgi no ero pacho. Huyu mtoto yangu alitoka mwaka mpya. Lukua ako Nairobi, lakini kutafuta kazi alienda kutafuta kazi. Alisema ati anaenda huko Russia kutafuta kazi. Akienda huko Russia, sijapata maneno yoyote. Hata simu yake, tukipiga simu hawezi kupatikana. Hata kwa WhatsApp kama wanaangalia message huwezi kuona yeye. Sasa mimi naomba serikali akikubali anisaidie
Niko na uchungu sana, serikali anisaidie kwa huyu mtoto yangu kama inaweza kurudi hapa Kenya. Nione hata macho yake, kwa maana sijui hata kama yeye iko, hata kama alishakufa sijui. Sasa mimi naomba serikali, kama serikali anaweza kunisaidia, anisaidie nione hata macho ya mtoto yangu. Sasa mimi naomba tu serikali kama anaweza kunisaidia, anisaidie. Likuwa anafanya kwa wanajeshi hapa Kenya. Na alifanya alimaliza huko kwa wanajeshi miaka 7. Kazi iliisha, akirudi hapa nyumbani. Hapa nyumbani akakaa miaka 1. Ndio akaenda huko Nairobi kutafuta kazi. Tuliongea na Richard mwezi wa 8 tarehe 7 mwaka jana. Alinitumia picha, alikuwa Turkey. Wakiwa Turkey akaniambia wanakula sapa then wana proceed na jani. Sasa wakifika huko Russia tena tukatumana message, nikamtext akaniambia wako sawa, wako na pesa, lakini wenye wanaweza tumana huko Kenya ndio shida. Nikamuelezea tu kama ako sawa tu atafuta namna ya kutuma pesa Kenya, asikae na wasiwasi. Tena nikamtuma na message nikamwambia uko aje? Akaniambia tuko lakini hatuna amani. Nikamuuliza kwani shida iko wapi? Ati huku ni ngumu. Sasa kuanzia hiyo siku mwezi wa 8 tarehe 7 mpaka wa leo, aliniambia huku ni ngumu mpaka wa leo hatujapatana na yeye. Na kama kuna shida nyingine pia tujue kama familia tukae na amani, hatuna amani. Sasa Richard alitoka, alituambia ameenda Russia, na alituambia alikuwa smuggled, juu alisema walitolewa kama tourists. Akiwa airport alisema walilala kwa airport 2 days kama bado wanangojea wasafirishwe. Akasema sasa amefika lakini hali si nzuri, ako frontline. Sasa hiyo issue ya frontline ndio ilitutisha sana. Tukasema sasa akiwa frontline, vile alituambia ameenda frontline, sasa tu kusikia neno lolote kutoka kwake. Ekora mogi kangi koronomi tamara ka endida ko skalo kanyo pradik kodo chiko Brenda. Yes. Bang sa par koda riyo ku gwen maket kod maindi. Watimo mos ne familia no ero. Endo wan kod geno ni wuod gino ero bro dugo pacho. Oduoge yo makare kwa ngima. Mapio. Kendo onyal konyo pinygi. Iruno gongero ni thuru lo yiengo. Dala en dala Brenda. East or west? Home is the best. Wanyalo dhi kwa go chandri. Koni kod kocha, wawuotho koni kod koni, nyakora mga juang. To bang'e ka koro ichopo, ibedo in between a rock and a hard place. To dala is the best. Tiwacho ni dala. Ber dala. Gik minya yudo, 1, 2, 3. Ot. No. Okichul ang'o? Okichul rent. Keni genya puothi moro nyalo puro. Skumbi koro kinyiewo. Ipura pura, tido mana chiemo. Mapera gire ochieke kor gweng. Kor gweng ipona pona. Maembe. Dala tek mondo ninde kech Brenda. Yes. Then gweng be joere molo buora, boma. Gweng joerore. Nya duongo dhod ng'ato, ine TV. Kae to bedo. Yudo chai moro kata nyuka moro. Pimo sama gidwa gine, tibedo jawanya mariek. Ok itiek ni tiwuok. Pod iwacho kaka agomba kama tin. Piny wacho dhi kodwa marach. Ruto no odejoka ok ber. Ok ber anditi. Ok ber. Ineno kano mak joka. Kisemadho chai moro. Sapa ok chai. Oh, sapa. Yes, isichiwo chiemo maber miseneno news. Miseneno kaka Kala TV olando weche news maler. Yes. Kokiwacho ka ing'eni bwana malino nwa somogo. Brenda no ne ng'ato chon. Ipuonja timbe nyawa. Wanya. Good. That is the correct word. Wanya mariek. TBT Throwback Thursday nyakara mga juongo. Wakao yueyo gi kanyo. Odugi nonro mar weche go kata mag ito Oboke. Kanyakala koda motimore pachoka. Kachilo koda kamago motimore kor gwenge wa mopogore. Brenda kapok watieko. Yes. Iko Apondi kawuono. Yeah. You know Apondi? Ang'e Apondi. The lady manotimne marach riatcha. Uyoma kokwiri. Apondi kano kawuono kata kamano ikano skeleton mar Apondi. Ok ber kata rach. Jogo ketho. Ok tim kamano. Yeah. Utu uliisha wapi? Utu. Beda ng'at ma dhano. To piny Uganda bende pod kedo kod wuodgi cha. Jama cha.
Mar okelo challenge. Okelo, okelo. In gi pronounce ni okelo. Okelo. Exactly. Okelo. Okelo. Okelo chieng' manoter okelo e do. Nyamburko kende mokele no reverse motuomo jafwambo. Reverse motuomo ji. Jafwambo no itongi mane? Motuomo jafwambo achiel mowito ngimane. Then nyoro ang'o mano timre? Nyoro sama ni yalo buche, and I was just wondering why were those people on a tent? Koth ochwe? Awana building because koth no chwe mo. That is Uganda. Tent ogore piny ma That's Uganda. Ineno video no? Nelly rach. Tent ma jajo bede gi prosecutors. Emo ogore piny. Iwacho ni okelo is a wave. Okelo is a wave. Ande an judge ma yalo bura cha. Iwari gi weche mang'eny. Anyalimo. Abeche mang'eny to kawera godo. Nyasaye makora lamo. Macha dwaro ni, macha, I don't know. Koth no chaka chwe. Koth okelo. Aya, bingen jo Uganda kulung pingeno ni Uganda. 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 I'm coming from Uganda. My brother Okelo. Uganda. So there's only one soccer player from that country that I admire most. A young man. He's called Okelo. I'll look for his photo and share with you. I think it's your type. Ekonomogi. Okao yo machok waduogo bangire machok. Wamo the coffee moro sa jeka. Be in jalno mamanyo gige gedo motegno, mabeyo, mabudho, kendo ma opodhi. Chom mana Gomikos Company Limited man kod mwandu mag gedo kama oting'o renge kaka Crown, Basco, Duracot kod Sadolin. Bende wan kod renge mag exterior kod interior ma koth ok kethi, roof coatings kod wood finishes. Wanyalo kelo ni simiti modhuro kata mathoth ka idwaro. Masonry, reinforcement materials, gi professional project support and consultancy. Wayudore opposite Regnal Petrol Nyamasaria, machiegni kod County Concrete. Tudri kodwa e namba simu magin 07 14 49 56 74 0714 495674 kata 07 28 66 38 55 0728663855. Gomikos Company Limited, your trusted building partner. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Color TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Kabende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nonro mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Be isegombo ng'eyo kit tedo chiemo ma opogore opogore, obed chiemo manyasani kata manyachon, machalo aliya, aluru, obambo, to kod mamoko mathoth. Machiegni tet manimba, chenro miyudo tiegruok mathoth e weche mag jikon. Waseloso jikondi kod chiemo mamit mit maweki nang'o lith lweti. Kochakore crips, cookies, ring abula, samosa molose rang'iny mamalo man kod ndhadhu mamit miwuoro e kind chiemo mamoko mathoth. Arni wapuonji loso nyaka kit math mamoko mayom kaka cocktail kod smoothies matieko riyo. Kik bayi, tudi koda juma ka juma mondo wated kanyakla. Chieng' tich ang'wen, chakre saa 5:30 nyaka saa 6 mar odiechieng'. Tet manimba, duoko duto ne penjo mag jikondi.
Kisebedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde mag timogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe, tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Odiochieng' kodiochieng' yamb siasa kudho ma opogore opogore ka jotelo riwore kod duond buche siasa kaachiel kod riwruoge mag siasa bende mopogore opogore. Kaka japiny be ing'eyo kaka yamb siasa ringo e pacho kaendi, to gin dongruoge mage mowinjo bedi ni iyudo kaka japiny, to bende gin jotelo mage ma ochung' malaro lemo ma opogore opogore mabiro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen kochakore saa 3:30 mar otieno ka ikelo ni koda Joash Odhiambo Mitula. Magi duto iyudo mana ka okalo e chendo nendo mar orindi mar siasa mana e Kala TV. Orindi mar siasa, kik bai. Kendo goyo lwasi boy kwatho donjo e kanisa nyaka jomihero koro pogore. En gino makare mar chako odiochieng' gi ruoth. Ka igwedhori gi wendego mag pak masudi machiegni gi ruodhi. Bende wakelo ni jipo mag muma koda puonjruok mar leson ma itayi gi Pastor Charles Odinde. Riuri koda an Brenda Agenyo Nyasuba Nyanam e chenro mar sabato maler ngeso ka ngeso chakre saa 12 mar okinyi nyaka saa 3 okinyi, to mana e wang' jowi mar Kala TV nikech ma e odwa. Be in jalno mamanyo gige gedo motegno, mabeyo, mabudho, kendo maopodhi? Chom manago Mikos Company Limited man kod mwandu mag gedo kama oting'o renge kaka Crown, Basco, Duracot kod Sadolin. Bende wan kod renge mag exterior kod interior makoth okethi, roof coatings kod wood finishes. Wanyalo kelo ni simiti modhuro kata mathoth ka idwaro. Masonry, reinforcement materials gi professional project support and consultancy. Wayudore opposite Regnal Petrol Nyamasaria, machiegni kod County Concrete. Tudri kodwa e namba simu magin 07 14 49 56 74 0714
495674 kata 0728363855. Gomiko's Company Limited, your trusted building partner. Piny koro tauru gimare, emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Kabende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nonro mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Be isegombo ng'eyo kit tedo chiemo ma opogore opogore, obed chiemo manyasani kata manyachon, machalo aliya, aluru, obambo, to kod mamoko mathoth. Machiegni tet manimba, chenro miyudo tiegruok mathoth e weche mag jikon. Waseso jikondi kod chiemo mamit maweki nang'o lith lweti. Kochakore crips, cookies, ring abula, samosa molose rang'iny mamalo man kod ndhadhu mamit miwuoro e kind chiemo mamoko mathoth. Arni wapuonji loso nyaka kit math mamoko mayom kaka cocktail kod smoothies matieko riyo. Kik bayi, tudi koda juma ka juma mondo wated kanyakla. Chieng' tich ang'wen, chakre saa 5:30 nyaka saa 6 mar odiechieng'. Det manimba, duoko duto ne penjo mag jikondi. Tok bedo kod odiechieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo cathedral. Kik bayi, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't giddy up. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde mag timogie, to gin tuke mage mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe, tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyise motimore e pewe duto mana e Kala TV. Odiochieng' kodiochieng' yamb siasa kudho ma opogore opogore ka jotelo riwore kod duond buche siasa kaachiel kod riwruoge mag siasa bende mopogore opogore. Kaka japiny,
Be ing'eyo kaka yamb siasa ringo e pacho kaendi? To gin dongruoge mage mowinjo bedi ni iyudo kaka japiny? To bende gin jotelo mage ma ochung' malaro lemo ma opogore opogore mabiro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen kochakore sa 3:30 mar otieno ka ikelo ni koda Joash Odhiambo Mitula. Magi duto iyudo mana ka okalo e chendo nendo mar orindi mar siasa mana e Kala TV. Orindi mar siasa kik bai. Kendo goyo lwasi boy kwatho donjo e kanisa nyaka jomihero koro pogore. En gino makare mar chako odiochieng' gi ruoth. Ka igwedhori gi wendego mag pak masudi machiegni gi ruodhi. Bende wakelo ni jipo mag muma koda puonjruok mar leson ma itayi gi Pastor Charles Odinde. Riuri koda an Brenda Agenyo Nyasuba Nyanam e chenro mar sabato maler ngeso ka ngeso chakre sa 12 mar okinyi nyaka sa 3 okinyi to mana e wang' jowi mar Kala TV nikech ma e odwa. Be in jalno mamanyo gige gedo motegno, mabeyo, mabudho, kendo ma opodhi? Chom mana Gomikos Company Limited man kod mwandu mag gedo kama oting'o renge kaka Crown, Basco, Duracot kod Sadolin. Bende wan kod renge mag exterior kod interior ma koth ok kethi, roof coatings kod wood finishes. Wanyalo kelo ni simiti modhuro kata mathoth ka idwaro. Masonry, reinforcement materials gi professional project support and consultancy. Wayudore opposite Regnal Petrol Nyamasaria, machiegni kod County Concrete. Tudri kodwa e namba simu magin 07 14 49 56 74 0714 495674 kata 07 28 66 38 55 0728 66 3855. Gomikos Company Limited, your trusted building partner. Piny koro tauru gi mare emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Ka bende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Ka bende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nonro mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo sa 12 okinyi nyaka sa 4 onyango mana e Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Be isegombo ng'eyo kit tedo chiemo ma opogore opogore, obed chiemo manyasani kata manyachon, machalo aliya, aluru, obambo, to kod mamoko mathoth? Machiegni tet manimba, chenro miyudo tiegruok mathoth e weche mag jikon. Waseso jikondi kod chiemo mamit mit maweki nang'o lith lweti. Kochakore crips, cookies, ring abula,
Samosa molose rang'iny mamalo man kod ndhadhu mamit miwuoro e kind chiemo mamoko mathoth. Par ni wapuonji loso nyaka kit math mamoko mayom kaka cocktail kod smoothies matieko riyo. Kik bayi. Tudi koda juma ka juma mondo wated kanyakla. Chieng' tich ang'wen chakre saa 5:30 nyaka saa 6 mar odiechieng'. Det Manimba. Duoko duto ne penjo mag jikondi. Nyakalo mogi dakika en kanyo ariyo bang' saa achiel kugin maket kod maendi kaponi koketudi kodwa mae ni Kala TV. Kina duto wacho ni machiegni pacho. Mae odwa. Gech mato e dala nyakona mga jowang' wadhache kaka sadhi. Yes. Kendo warwaki e teloni eri mar ariyo mar yudo weche go manyien manie Oboke. Kata nonro go eko mag Oboke nyakona mga jowang'. Mago maber notimore odiochieng' manyoro, migeno timore odiochieng' eri ma kawuono. Actually o gazette oting'o gamo timore nyoro. Kod mano timore migeno nende timore today, yes, yeah. And on Thursday, TBT, Throwback Thursday. Ang'o miparo go Gwen? Para mandalo mana somo gi Nyangile, kena ng'oma mi apara wacho no. Nyangile mang'ano? Nyangile. Oh. Nyangile mataya, taya mar Nyangile. Okay, Nyangile mosiepicha? Dhano se ya mabor. Tinde wal mana gi stima mesucho ni tek. Enti yana? Do you think nini tiere gwenge ma pod ji somo gi Nyangile? So many, Moroni. So many. Moroni. Pod ji tiyo gi taya man. To be specific, Oduo. Okay. Gweng' moro mane ji... Tell me go mar teko ningo tim gimoro mapiyo piyo. County, kapok idhi e teko. County ma Kisumu. Yes, Professor Peter Anyang' Nyong'o. Bomaler. Jo Moroni ywak. Yes. Gweng' moro nitiere Oduo. Moroni sub county. Kisumu county. Yo, ngidungin mane wantie kodi kane watimo sigana moro mane ji ywak ne mheshimiwa Makono nogo campaign gi weo. Sani to kondaro chot kuomgi bang' kane gisemuodo weo. Yeah, koro TBTs ng'eny. Oganda ma bende ne tiyo koro boy kabro nagera, I used it. Get ni ora mafuta, masling abich, ora dik. Masling abich. Exactly. Naloko mafuta masling abich ne ng'eny. And then bi tiyo gi ochodho. Mochodho. Ora gwela. Gwela ji tiyo kata sani. Yes, but cowboy good with chapat. Good with chapat. Oro chodho. Wanto nwachodho e chiro Kombewa kacha rabula deko tonglo chiro Kombewa. Mabiro. TBT mochodho. Okay. Koro ni chodho nogo masling adek kata siling abich. Joma ne nyalo ne chodho masling 10. Mani nyalo. Mago joma nyalo kabisa. Chodho siling 10. Kombewa kanyo. Tinde tipime matin, wintie kone mapod ipime. Ipime. Gilenya. 20. Atinda budho ne Ruth nogola kanyo. Gola. Nyasaye to ber. Ruth komeni. Ber. Bende ging'eyo. Ruth ne chopi kama chopi kawuono. Ng'ama nong'eyo onge. Bi moto Brenda again. Maber kabisa. Terms manutiyo go kumoto, kimoto adier. Janyuol kane oriko ni nang'o? Duok kaka ihindo yien. Bi isehindo. Kik iduok kamana gi lwedo gi yien lwedo sanja kama. Ende yien. Hindo. Kiyadho luono. Koro hindo yien en mi tuwe matami timo maket nye wiyi. Koro wan gweng'wa. Bunge onge limote. Emomiyo kia hindo. So Numanyo mana swak lele. Koro gima paro go moto. One, an nokaero moto. Reason? Kendo nitie gima ok ahera timo. Ok ni luoro thuol e bungu. Nokaera moto. But my sister nohero moto, ato nokaero. Koro an kanora nadhi e moto tadhi awuo chiende ji. Chiel moto mit marach. Chiel mosetuo. Chiel kama ng'ato chielo kama. Gweng'wa kocha ji ohero fence. Yes. Fence.
To beno pok no kelo ni wach. Yen go kase biro go tikwonge pado gi bungu more to kod dawa. Koro an mang'isa machuako gi. Dong ng'ato nyalo neni kiwuok chiende. Ko yudi to boka. To wach machielo. Maber kabisa. Kori bedo very keen. Very keen. To be wito pesa. Kori. Ano ka wito pesa chieng' moro noora. To karo ka ng'iew gik moora teta nano ni gigi ang'iew te lakini change be poro duokra. Koro aparo ni jaduke ma wiyo wiyo. Ero. Gajiri. Change na ng'iew godo gigi mandasa chamo. Kachopo koro ka ere kibrit. Ni ano kiora kibrit be na ore pesa. Ere change ma jaduke. Ni ano kod duoko na. Ngwech wadhi ka jaduke. Iwes jamudhi ni podelinga lenga. Podelinga lenga. Ero muni tip nene wangai. Ngechigi orum gi jogweng. Adhi ta luor mawe. Kwachopo nyathina duoko ne change. Ano ka gi kuma dhi yola lendara. Boka. Dog binge dum mandas lanyo already. Yone ber. Kibrit so ei. Kara jia mabor. To bigo abal. Ere kaka da koso kapa. Tanyana. Abala go maber. Ba masa oleo magi midhi timo mo mi gallery. Wadi maber. But dawa no ko ero chwadowa. No wuyo kodu. Noero dawa wa. Odoro. Koro ibiro kiluor bat buka tingene ok yudi. Chwadi iweri gi dhok. Wach kama to kalie. Jikarama bo. TBT in ang'o mane timo gweng' kanya kod mogo jong masane kigoye machiemo. To samoro bi iwacha wacha ni piny en mana piny. Ang'o mane utimo? Benti osiepni moro minyalo paro ma nie kor gweng' kacha Brenda. Mane utimo go timbe mabeyo gi maricho te kor gweng' kuja primary. Yes. Atieno. And better nan ga gi one friend at a time. So I know all my friends. Koro ka kandarasi rumo gi ma. Tidiko machielo. Tidiko machielo. One friend at a time. But they poka bedo give friends man, Koran give friends like 3 friends at the same time. One at a time. Up to now. One, okay. I'm not saying the others are not my friend, but now a close friends, one at a time. Minyalo olo ne chunyi. Awinji. Angu sip na moro man wanyero gode kwae. Kwae maradwen. Ka ipunjo wawinde kizungu to joma mon ketho wer. Wanyero ma. To English ko ketho wer. Ketho English. Yawa. To unyero gi. Wanyero kata stage. Yawa. Mane gima ka ng'ato paro ni osi picha no de kanyo manu nyiero go kendo gi penja kwa sembiro joma dongo. Millicent jauta Millicent wakira mosi awacho ni entie mwero panda kaka pile. Arwako mos Millicent. Awacho ni obo paro kama nene machon. Awacho ni Millicent jaote antie koduka pinye man mana piny. Uda doyo antie mwero panda koni. Then Martinez nyakoro oro Uda Sembo Republic. Mano jakawaya awacho ni entie kodwa chenro. Keni pode nuka Qatar kusonosi dugo Kenya. And then nyakwar onga nyingi ni somo gano. Nyakwar ngao? Ang. Those are two different. Nyakwar ongang. Okay. Asedonjo ado justice would say me antiko di. Irukoma na nyakwar ongang kumkete chenro Okinyi market kono. Nyakwar mogo jwangi wangi mapio pio mago mabentie e Oboke makawuono kaka pile wachako kod Oboke ni rima no mara Daily Nation. Awene wachako gi The Standard. Ala paina je Star. Daily Nation. Daily Nation nyakoro buga jwang. Kinde be kuma be pol okelo chando ganda je Uganda kocha. Okelo. Okwangene wach ni biro yiengo kanya nyakoro buga jwang. Kenya kato koro pod wadoro power. Kuswa sewe. Wadoro power. And then ibro paro ni weekend wabiro ni eri. Rombe ntie mabiro bage county ni Roma Vihiga kod county ma Kisumu. Saturday gintie county ma Vihiga. Sunday Kisumu. Sunday in county ma Kisumu. Ndio linda mwananchi. Yes, the same Saturday mi kemenja rubura maseme. Dr. James Chikala. Igeme. Awacha ni? Min. Oh, Paul. Uondia rubura maseme. But the main is still there. A good friend of mine. And Nyapolo Moro Kokando. Oero la manyasai. Oero pako ruoth. Mani ngeni en olunga nango machon, jaber machon. Endalone. And then the same
Kawuono iko Apondi. Apondi. Paro Apondi en nyadendi moro mane jomoko timrego marach mag riat Kisumu ka. Ikowe kar yo mare mogik. Uyo mako kwiri. Odiochieng' ma kawuono. Ang'o manyane jaod bura mar Arieda Otinda Molo. Ito weche chalo nade gweko mag Uyoma the sub county Siaya County. Ang'o matimre monego bed ni japiny ong'e kendo Brenda? Kawuono bende duond buch siasa mar UDA obago yiero mag kor gwenge. Chak gi mantie achiel ariyo adek mang' cherore kor gwenge. Yes. Utim gimana kod kwe kod muolo kod ng'uono. Kik de ng'ato. Kabisa. Ni winjo jatend migawo mochung' ne weche mag arita Migosi Onesmus Kichumba Murkomen. Od bura mamalo. Yes. Ipane ojara diera koso ko wach no gimonego wach ne jo. Ing'eni en gi teko. En gi teko mar kawo ne ng'ato ndamo mar chik. Kopo ni odhi marach. And then omiyowa blame games. Instead of timo tije to en blame so and so. Kiseng'iyo ni joma kamage matimo gigo. Why not take the action mowinjore? Action plan. Action. So It's very common. And then tiere sani yoro kuma bende wuok e kind jogo ko miluongo ni Guns Kisumu County. Jomoko wacho ni ng'ane mawuotho kodgi ng'ane mawuotho gi berbere molo miwuotho go. Kang'e ni wach kuni zuni obotieko nade. Ni ng'ane wuotho gi malithol molo meka en nakolawe. An mara ni ok lithol ahinya. Lithonde ni piny. Most expensive presidency pachoka indi nite mokwongo mar Oboke neri mano mar the Daily Nation tipo kanyo mar jatend piny owacho mosedhi yweyo Migosi Uhuru Kenyatta kanyakla koda jatend piny owacho manie tich sani mano Migosi William Samoei Ruto. Ang'o mako wang'ite mokwongo? Hite mokwongo kanyo mana wach William Ruto koda Uhuru Kenyatta mano konde kanyo to President William Ruto could easily be running Kenya's most expensive presidency with the expenditure by executive offices including Office of the President, Deputy President, Prime Cabinet Secretary and House projected to hit a record of 100 billion by June. This June. With more than a year to the end of his 5-year tenure or term, the bill is expected to surpass the entire budget his predecessor Uhuru Kenyatta spent in 10 years. Oh. So niso ni Odhi tiyo gi omenda mang'eny molo mane omenda ma Ruto dhi tiyo godo in 5 years. Oingo mane Uhuru Kenyatta tiyo go in 10 years. Hey. To pudu wacho tutam. Okay. And batha kanyo bentiere bro yudo report kutende koda Migosi Moses Wetangula ite mara boro kucho. Ite mara par koda ng'wen giri ntie weche mag integrity dolo weche mag lesha ntie kanyo. Oboke no tinga mathoth nyakora mga jwang. Ite no ero mara riyo. Ite mara riyo. Osiep ni maja Nairobi cha. Gaucho. Street life to boardroom. His controversial appointment to hospitals board has stirred public debate over merit. When Calvin Sokoth alias Gaucho left Migori for Nairobi in 2004, he had nothing except a firm conviction that life in the city would be better. He believed that while everything else could fail, returning home the same way he had left was never an option. And I agree with him on that. Yeah. You left home to change home. Yes. So you don't go back home. Never go back home like that. And trust God, you will never go back home in casket. In Jesus' name. Amen. Amen. You'll never go home in what? In casket. In Jesus' name. Gaucho, I believe, that's nice. That's a motivation. And then after that, what happened to Gaucho? He was determined to make it. And he had resolved that he must. Yeah. That's Mano Dicho. Whatever somebody says, Tim, give me what just as I have a problem. Why do people feel ni Gaucho okoro mogi nini manomia? Why are they contented? If he qualifies, then no problem. Why are they not having a problem with Gaucho? Exactly.
Because poka winyo ngama wacho ni it doesn't qualify. I mean Manakaji complain because of the way maybe people used to consider him a goon and all that. Heckler to not really a goon. It was just a heckler. Manero go kukone siasa. You see, these people are bright. Even the boda guys you see around here. They are very bright people with certificates wamesoma. Brenda problem wan koko ganda wani kidhi kwa chumbi dhode peleka pele tiber. To kiyudo kama dikete lweti mondo tuom chumbi ni uon kori rach. Calvin's Gaucho endelea. I said I would give him a call. I just forgot. I'll call him. And I congratulate him for the work well done. Exactly. And then itenoero wawa ya ichlit Brenda. Oganda jokanyana mawero ichlit. Waduko ting malo moket kamoro. What you should pray ni ya klam negi maber ching moro kimanyo gimoro. Ibedo makelwe. And I think he applied for it. Yes. And he better pay, so he qualified. Whether there were political forces man not convinced, no problem. Wacha endele. The same way you say one day endele na asiondoke hapo. Benimora. Not what the other kanya. Other kanya makuang. Akae tu hapo. Esa means wana ino huo kanya the kanya. To comment to saninga to sema. Baito the kanya. Tendo mara deknya kwa mongajua changing face of the dance floor and nightlife in major urban centers. I know timore major urban centers. Club operators and owners now view space through a commercial lens. Leon Frank Dosso remembers the years Kisumu's nightlife had a heartbeat one could feel from doorway. Back then, music pulled people to their feet onto a shared stage of rhythm, style, and carefree abandon. For Dosso and many others, the dance floor was not just part of the club, but the reason to go out. Waisuri sanibo maduma Kisumu ko do moko kama timo Nairobi. Sani koro jotimoala and mor kata beche kubed clubs. Sani thuolo mora modong e nyim kata mbele kama itimoala no ripange kombe obed ndara. No kaka yawo bet ndara kanyo. Kore wacho ni ndalo machon when kane dhia a night club, it was all about dancing and music. People are just going there to dance and music. Nowadays things are arranged, watu wamekaa tu chini pole pole, people are very calm. Very calm and all that. Good. So it's changing the face. But the NYS officials alleges abuse of power in graft probe. Kanentie koro weche mane ochopedo kanyo komako NYS. Jodito ge komaga NYS ka kulumari mondo mi non kare som report market kod man. Wan wali doni denya kore mogajwang. Nika ongo moriti manyo Oboke ni Rima Daily Nation. Ingi mane iti marangwen. Analysis shows Ruto is running Kenya's most expensive presidency. President William Ruto could easily be running Kenya's most expensive presidency, with a cash spending to running key offices expected to hit 100 billion at the end of the current financial year. Because William Ruto zanikoro tayo penyo wacho mare gi ningoma malo molo jatelo mora mosebede pacho kaendi. Kathulo mari mondo mingi report market kod mani ite marangwen kaka Ruto chiedho koda uchumi ite marabich piny mari ite marabich tie Kiambu County Government olando wechege komag land rates waiver and then ite no marauchiel lendo mar bengi Cooperative Bank Nyenien bengi Ellen Cooperative eka ite maraboro Wetangula's directive to MPs on national ID cards trigger storm. National Assembly Speaker Moses Wetangula's directive for MPs to deploy their staffs for the collection and the distribution of the national ID raised security concern and the risk of politicization of public services. Okay. What do you think? I think if these people can reach, if they are nearer to the people, they are nearer to these people. Yes. Then I think maybe there's no problem. It's making sense. It's making sense. There's no harm. Nyicha no governor moro katiyo kod Mwandu County. Sana geche. Tingi kimane governor timo. Numuko number plates. Temoringo we campaign. No parani jopinyo kanyangyo ni umuko number plates. Maybe jopinyo mapo. Wange matek. No, they know. Kata ana japinyo nang'eyo ni Matogach County. Ma 00 kama. Yes. To number plate ni umuki. So what he was trying to do, onge kumibo scan number no me confirm ni Magach County aliye.
They should give respect to piny sani en digital maka akawo namba no tanyalo scan tano ni magach county adier under this department to timo tich marach okete campaign trail koro namba ne gimuko nembni oko koro giringo ga ringa akudhi nyinga mano rach kabisa. All shows now work. MPs say of last mile project. Piny kanyo bende natembea security chief clash over crackdown. The Tanzania governor George Natembea has clashed with security agencies over what? A sweeping crackdown on criminal gangs in Kitale, alleging political misuse of police powers as authorities defend the operation as lawful and necessary. Aya, Natembea. Natembea kani? Natembea was once a police whatever. He is a police officer. He was a boss. Police spokesperson, Itamara Parwantie kod Bitok admits poor funding is undermining free education. Yes. Mano Julie. Jagoro eten migawo mag weche mag somo Julius Bitok sani koro wacho ni omenda manok ema miyo weche mag somo ok dhi nyime e yo makare pacho kaindi. But kanyo private schools urged to employ registered teachers obey the law. Thoth gindiko jopuonje ma jokojolo. You know why they are doing that? Because they want to underpay you. So you will not complain. Bora wewe unapata hiyo kidogo yenye unapata, but you are not a qualified teacher. Private schools have been urged to strictly employ teachers registered by the Teachers Service Commission and prioritize continuous profession development to support the implementation of the competency-based education. Speaking during the official opening of the Kenya Private School Association conference in Mombasa, the Ministry of Education Director General Elias Abdi. Emano watochi maketi kod mago. Ade wamanyo jakom Private School Association sani chal ni pod gin Mombasa. Mano migosi Charles Ochomi. And then itino ero mara par kod adek. In lendo nyakora mugajuang apar kod adek. Okay, nyaka apar kod adek. Yeah, why setera ngwacha enya madir nono. And then itema apar kod angwen rival ODM camps gear up for Kisumu rally. Okay, karibuni dala. Wanwa mana kwe kende. The stakes are high ahead of the Linda Mwananchi rally in Kisumu on Sunday, where the Orange Democratic Movement ODM faction expect to showcase its strength. Linda Mwananchi leader, including Siaya Governor James Orengo, ODM Secretary General Edwin Sifuna, and Embakasi East MP Babu Owino will be in the city for the rally after holding a meeting in the neighboring county Vihiga. ODM, a party founded by Raila Odinga, who died late last year, is embroiled in division that have led to factions. Mr. Orengo, Mr. Owino, and Suba South MP Karoli Omondi says they will not allow any attempt to sabotage the meeting. Hallelujah. Amen. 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 Babo Owino nyagolo sadaka. Amen. Kata jimi nyama yanga. Ajimi thuolo onge goke. Yes. Orenga lot kibul. Orengo mon wetena. Marwako gi Kisumu. Wacho. Aya. Mon wetena oe. Ona jibi. Piny kanyo Kalonzo Musyoka opposition to organize mother of all protest. Okay. Kenyans should brace themselves for street protest from June 25th. Wiper Patriotic Front leader Kalonzo Musyoka and his Democratic Gachagua. No, read that thing well. Democratic what? Democracy for the Citizens Party, DCP. Ukinya lungu party rigaje ni ikia. Ingeyo. And then bribery. No, angiwacha wachni. This is very wrong. What is for it? The opposition leaders to call for ng'anyo on this date, 25th of June. When is the day miparo godo joma nowito ngimagi kinde ng'anyo mag Genesis ma 2024. So why call for nini after that day? They are doing what those people did. Jogeno luongo ng'anyo no backfire. So they are weak.
they can't do this thing. Wachane nayo. They want to take advantage of the mabro walk on the street on that day. To do what? To celebrate the life of those people who were killed during the 2024. Uh-huh. Eh? You don't see what I'm seeing? I'm seeing. My eyes may be short. No, this is wrong. You don't want them to come out? No, that is wrong. They should allow Jomabro Wokoko, and then Jomabro Wokoko that day to remember the life of the man. Commemorate. Exactly. But now they should not luongenganyo. Manok bibedonganyo. Okay. Yeah. Pachi. They You're want to take entitled to advantage. your opinion. They want to take advantage. Why that date? One give the whole of Jumara Beach, Kalonzo Musyoka. And the middle of jail. Oluong Katakini. Bribery. Wamboka suspended a house team chair. Mantie Bumala MP Jack Wamboka will challenge his suspension from the chairmanship of the National Assembly Committee on Public Investment and Governance and Education. Over bribery claims. Mibadhe go touch. Itema paga goda beach gin lendo mago maduka komenda ringo. And then itema la park goda uchel. Deal abar strike at referral hospital. Hospital's management says it will ease the staff shortage as professionals live in pursuit of better opportunities. And then lendo di nyime itema penyikanyo itema la park goda biro begende gin lendo nyakara mungajong. Pajo mukat pajo ndiko chakra itema la park goda boro di nyime nyaka itema la park goda chiko. Guru markatun. Itema la park goda chiko. Ano kanyo jal murwako lao UDA to socket ntiere kanyo ma iluongo ni ODM zone 240 volts. ODM zone en 240 volts. To wanga giri osechuo charger gi e socket 1 and 2. Koro dong space ariyo mani free. To aneno kanyo ka jal moro ma ja UDA temo chuo charger ne connector ne to kapoko chuoe to connector ne no charger ne no chal ni bathe moro ok ti maber koro kaki chuo gi kalam mondi kichuo charger en koro ka fork maro ma emo chuogo to the voltage manti kanyo en 240. Do you understand the fork? Teach fork kanyo? Don't me chua gi kijiko idwa chame. So he's using money. Tiyogi pesa. But I'm thinking it sometimes will trade on a dangerous space. I'm home your 240 volts. To chuo fork. Chuo gi fork meaning wala nyalo wangi e seche go bende. Seche go youth leader oburo gi ng'angiyo bathe kanyo. Wanga ng'iyo ga lot of shock. Mako wiye. Junet Mohammed ng'iyo to buonjo. Then ja Mombasa cha. You know, can very much concerned by the way. Ananga story mingi. Yeah. Uja maiti ya Mombasa hii. Abdul Somad Nasir. Veni tema mbele kanyo and today in the history. Nyakor mogi jing tari preko da dek du mara ngweni gagana chiel al igagana alfa chiel mechiko prochiko gangwen. Former United States President Richard Nixon at 81, the only American president to reign from the office, dies in New York after suffering a stroke 4 days ago. In a television speech to the nation from White House Rose Garden, President Bill Clinton declared a day of national mourning for the man who resigned in disgrace almost 20 years ago over the Watergate scandal. Itema mbele kanyo wantie koda weche ko mag somo no ka nyithindo nitie kanyo matugo lero mag chess. Kolo mare mondo mingi odhi nyime kanyo kantie weche motenore koda weche mag somo, weche mag teko. Oboke ma balang' ma wacho weche ko mag competency based education. Itino go kuma bene no renye tuke go mag drama nitie itema mbele kanyo. Nyako thuolo mari mondo mi neno ka weche mag penj ma kawuono magin science. No. Grade 5 learners are discussing methods used in preserving cereals and puzzle. They are likely to discuss the following except use of using a tight container, sun drying,
Boiling, yeah. Don't have such a chin B. Can I get a commission number? 31. Oh. Ut the Anganya. Okay. No, we are monge. Yati wado lungu ngombe ni monge. Below is a domestic animal. What does it produce? Penjit ndio maana. Penjit ndio. Makala sadi. Ame mapenye integrated science and technology KJSE. Kama mimi ogikalo. KJSE manager grade 9. Because KPSE simulate KJSE grade 9. Grade 9 penjo mayoti. Below is a domestic. What does it produce? Milk, mutton, wool. What is the main nutrient found in fruit and vegetables? Vitamin. Regina nyitendo gino wuoyo ma. Nani? Ni number 41. Number 41. Page number 41. Okay. The diagram below shows fish being cooked by putting it into boiling. In a boiling cooking oil. Identify the type of cooking oil being used. Shallow frying, deep frying, boiling, dry fat frying. Dry fat, man. Dry fat frying nipoka winjo. Fat kende. Okay, dry fat frying is where unatumia fat ya kama ni nyama ni fat yake yenyewe. Kaka ringa nguru itimoga kamana. Shallow frying, shallow frying is deep frying. And deep frying. Shallow frying is where unaika tu mafuta kidogo ya kukaranga, maybe umena mose chiel. Tumo mafuta nge. Tumayo deep frying. Gimana wani ngatodoka school. Boiling, we boil with water. Ngatodoka school. Nyakono mgeite mar prario kodario. Tiere lendo motim koda piny owacho county assembly mapacho kaendi kanti lendo kanyo motim koda county assembly ma county government ma Kajiado. And in our counties today itemar prario koda adek, if I'm not wrong. Maoja okebe mano kelo tudwe od ngado guok nyoro. Yes. It's not his first time, yeah. Crackdown fails to stop parking cutters when tapping Kenya. Fresh push to restart 38 billion Itaridam when Kenya. And then Belakanya Itimal Prayoko Damwen. Outrage as police shooting of 22-year-old man triggers unrest in Garissa. A 20-year-old man was shot dead by police in Garissa town early Thursday, sparking a protest and running battle between residents and officers. Where is Brian? A mother's long way to know son's fate. Oh no. 4 years. The life of Mrs. Mary Asami, 58, has been marked by loss, but the disappearance of her son, Brian Stingo, who went missing in July 2022 during an illegal fishing expedition at Lake Nakuru, has deepened her anguish. Okay, this is the Nakuru fisherman. It was 2022. Naona ni kama ni juzi tu mpaka sasa hivi bado wachino sebede do no sebudo do. Dafikani tilendo nyakolo mgajwan to kuno mari mono minon odhi nyime nyaka itema proyo koda uche. Proyo koda biro gin weche mag kako melaringo Oboke mobalang. And then itema proyo koda chiko gin weche ge komo timore pinje maoko. Trump aneno kanyo CFP Trump Donald ceasefire but peace talks in doubt. Atimango. Trump extends ceasefire but peace talk in doubt. Niso ni chungo mana bayo miruti lakini mondo mikoro gilos gitieko lwenye kodo tamore. Weche magwala ntite ma pradeka thuolo mari mondo minon ni weche magwala wachango Treasury interface to pay 139 billion county cash by June. And then Kisumu Port I call shipment for growth. No kanyo port ma Kisumu bente bate kanyo. Eka gajameli, kako medaringo stock exchange itema pradeko dachiel pradeko dario gajameli kod kwano eka itema pradeko dek ntiere londo magote kwambo Madam Bisha Eric Latif pradeko dango Felari Somboi pradeko dangwen lendo matindo tilo lendo magwel ni geko ma poto ntie kanye eka bathe kanyo mar
pradeko da bich ya magoro lalgo ti kanyo nyakoro Mugajwang ka thuolo mari mondo mi ingi weche maket kod mano ite mar pradek kod auchiel ya magoro lalgo lendo gi dhi nyime kanyo Olemo chieng' anayo olemo chieng' anayo ibro kowe kariyo mane mogik kedala ne magobei Sakwa Bondo mano Sakwa Bondo and then Onyino Teriko Wanda Onyino mano Mluya Cherengany Kitale and then Masharia Michael Ndala Antala lima and people with Aite mbele kanye kono Mugajwang Pradeko da Boro Weche beko magtuke golf park players thriving in KAGC series after 8 legs and then batekanyo how Paul Murunga took Mwamba back to the top. How now? Paul. Oh, how I thought it's Paul. How Pau Murunga. And why is it in quotes? Maybe nje Paul tilunge ni Pau. It's Paul Murunga. Koro ongade ni Pau. But actually when Paul Murunga niko nyuma Pau took Mwamba back to the top. And then Itemar Pradik Kodochi Kobinenti men's 1500 meters could be fireworks. And then Pinkanyo Binti Yama Panagiji Gijoadong. Kato Mari Modomini. Itemogi Kanano Kanyo Omanyala Ferdinand Omanyala. Athletes Kip Keino Classic has been the only WA Gold Tour event in Africa. Ikanyobe macho kugiko mar Nonro ni mar Oboke ni mano ma Daily Nation waka yo machok bange to wangiyo ni mapio pio mano mabende ogotacho Oboke ni mano ma the standard ngon yesterday would seme kachilo kod kan Brenda Genyo anyasu banyana eka pradek kod abiro sikalo bang sa chiel kugwen makawuono. Be in jalno mamanyo gige gedo motegno, mabeyo, mabudho, kendo maopodhi? Chom manago Mikos Company Limited man kod mwandu mag gedo kama oting'o renge kaka Crown, Basco, Duracot kod Sadolin. Bende wan kod renge mag exterior kod interior makoth ok kethi, roof coatings kod wood finishes. Wanyalo kelo ni simiti modhuro kata mathoth ka idwaro. Masonry, reinforcement materials, gi professional project support and consultancy. Wayudore opposite Regnal Petrol Nyamasaria, machiegni kod County Concrete. Tudri kodwa e namba simu magin 07 14 49 56 74 0714 495674 kata 07 28 66 38 55 0728663855. Gomikos Company Limited, your trusted building partner. Piny koro tauru gimare emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Kabende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nonro mar Oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kachiel kodaka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Kala TV.
Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Be isegombo ng'eyo kit tedo chiemo ma opogore opogore, obed chiemo manyasani kata manyachon, machalo aliya, aluru, obambo, to kod mamoko mathoth. Machiegni tet manimba, chenro miyudo tiegruok mathoth e weche mag jikon. Waseso jikondi kod chiemo mamit mit maweki nang'o lith lweti. Kochakore crips, cookies, ring abula, samosa molose rang'iny mamalo, man kod ndhadhu mamit miwuoro e kind chiemo mamoko mathoth. Arni wapuonji loso nyaka kit math mamoko mayom kaka cocktail kod smoothies matieko riyo. Kik bayi, tudi koda juma ka juma mondo wated kanyakla. Chieng' tich ang'wen, chakre saa 5:30 nyaka saa 6 mar odiechieng'. Tet manimba, duoko duto ne penjo mag jikondi. Bedo kod odiechieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo cathedral. Kik bayi, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't giddy up. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde mag timogie, to gin tuke mage mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Odiochieng' kodiochieng' yamb siasa kudho ma opogore opogore ka jotelo riwore kod duond buche siasa kaachiel kod riwruoge mag siasa bende mopogore opogore. Kaka japiny, be ing'eyo kaka yamb siasa ringo e pacho kaendi, to gin dongruoge mage mowinjo bedi ni iyudo kaka japiny, to bende gin jotelo mage ma ochung' malaro lemo ma opogore opogore mabiro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen kochakore saa 3:30 mar otieno ka ikelo ni koda Joash Odhiambo Mitula. Magi duto iyudo mana ka okalo e chenro nendo mar orindi mar siasa mana e Kala TV. Orindi mar siasa, kik bayi. Amatin kendo nyako na mojwang man mapepe wadwa ni wang'iyo Oboke nieri mano mar The Standard today ka wach maduong' odhi nyere nyim Standard kawuono Brenda. Chan scandal. Haste 42 million shilling payment for Chan 2024 insurance brokerage has triggered a probe by the Anti-Corruption Commission amid claims the deal was awarded to unlicensed firm.
bank records, correspondence from the insurance regulator, and procurement trails indicate Riskwell Insurance Brokers was registered just weeks before the tournament. Yet on August 4th, the opening day of CHAN, funds were transferred from the Federation's account to the little-known entity, raising questions about who exactly pocketed the millions. En weche gi kuma magbibadhi mabeno mako CHAN kata duolo en mabago tuke pinje gi mag Afrika. Ka opungo mali mondo mingi weche maket kod mano. UDA admits rift with ODM over zoning, sets talks to ease tension. Ite mar ariyo kaka non bisino mar UDA koro yie ni weche go eko mag zoning osekelo wedeya mang'eny kindgi kod osiepegi mag ODM ka paro nitie ni ka ginyalo bet piny kendo giwuo to koro weche nyadhi adhiya e yonero makare. The issue of coalition partners competing in each other's stronghold has become a point of division. Wach mapogogi. ODM leaders have indicated the party is ready to vie for all elective positions from the presidency to the ward level. Then Pinkanyo. Opposition leaders called for anti-government protest on June 25th. Warwako Blendo Dagi, Nairobi. Akwedo kabisa. Party linked to ODM's Linda Mwananchi faction unveiled. A new political formation association associated with the Linda Mwananchi movement was yesterday unveiled following certification by the registrar of political parties. The party's Renaissance Movement, PRM, becomes the 93rd political outfit. These guys are jokers. It is suspected that Sabotilomeka Kaleba Misi, a key member of the Battle ODM Secretary General, Sifuna, led Mwananchi Party, has been bankrolling the registration process and establishment of the party offices. You know, Kidwa Chugo Party Maja Penny Winjo. Let it be easy to Japan to mention. Party and Manithanika Penji. The People's Renaissance Movement. I don't know. People's Timaranan. The People's Renaissance Movement Party. People's Renaissance. PRM. Itemara Dick. Pricey Shield. I know Kibesomo. Condom makers passes on shock as Iran war. Joge koma loso raboyunga. Sanikro wachoni Carex produce more than 5 billion condoms a year. Supplies leading globally. The price surge underscores how the conflict has pushed up cost of essential goods. But London? UK agrees to ban smoking for people born after 2008. Hallelujah. Before that. Both chambers of Britain's parliament have approved a bill that will ban children aged 17 and under from buying cigarettes during their life. Correct. In their lifetime. Your lifetime. Forever. Yani if you are a good move. If you are born after 2008. No smoking for you. No smoking for you, Oga. No smoking for you and it. Chan rip off 42 million paid to ghost broker. Iran IRA confirms Riskwell's insurance broker was never licensed to operate, yet funds transferred. Which you get come back by kotende konda weche maktuke. Nakero maneni tiere ngato maneni behind it koro. Dong magi ok gutagi gi malaika. Julius Bitok bende wacho kanyo ni MPs trade blame for lower school capitation. MPs admit funding for the free education program has reduced. MPs blame ministry for not lobbying to get enough budget allocation. Ngini Julius Ogamba this is a demana uwe ko Mogamba. Bitoke masani tiyo. Togamboling. Isn't Bitoke tiyo togamboling alenga. Ina kugamba timama. And then itemara utiel abiria. Weche go mag lendo magwa. Itemara boro ochiko. Lendo maro bengi. Itemara par. Teachers protest, lay down their demands for Shakava. Kupet and Nat spell out teachers' frustration in meeting with TSC and SHA.
committee formed to address grievances to report back on in 21 days. And then Pinkani Justice. Details of Molo Pinkai. I apparently was some watch Kupet Ginat, which push for protest victim to get millions. The government is now being pushed to pay up to 5 million in compensation for deaths and missing persons. And Bataganyo which among health dually blames workers medical facilities for sharp false claims. Blame game. Kamara mora. Ita mapako la chiel elendo kanyo mara Eldoret City Marathon kautulu mani mudo mengie. Ita mara parko la Rio bribery storm brews again at Parliament. Weche mag mibadhi magumbendi sani koro dhi nyime kod God touch. Od bura mamalo National Cohesion and Integration Commission has once again thrust MPs into the eye of storm with fresh allegation of corruption. The Deputy Speaker ordered Bumula MP Wanami Wamboka to step aside from chairing a PIC committee over claims of soliciting bribes from witness. Okay. Gima Senate betimo governors. And then itimara apart kuda dik gin lendo. Apart kuda when Brenda. Tuskys owners sue 2 banks to save properties in 4 billion loan draw. Do Tuskys exist? Sure, I think they stay. But not in Kisumu. The branch in Kisumu is not there. Ama ina branch in Kisumu. Oh. Sorry. Orakam Holding says the bank eyeing properties of higher value than the loans. Tuskys supermarket was struggling to settle debts by time it closed shop. Woman's papers show Mudama, not the father, court told. Mudama. Okay, itemara Pakoda Beach in Lendo. And then itemara Pakoda Chel Pajuson Pajundiko Goromar Cartoon. Yes. Question for the day is Atuli's proposal on minimal wages practical. Mano question for the day. Then Goromar Cartoon. Goromar Cartoon maka uono. Grade 10. Ja grade 10 obet pinye kom. Grade 10 obet pinye kom. Japuonji ni etoke. Parents bendu chunkanyo. Tend miga mar somo dhiro pathway. Japuonj to ni etoke. Sene japuonj ok elewa gino. Yes. Janyuol temo muro wang'e wuoro ma gima timore. Nyathino to onge gima understand kata matin. Japuonj janyuol okelo report. Report moko understand okia. Tend miga mar somo to rogo sut malich. Kendo chope school kadhiro kakonego beni chwalo competence pathways eki. Nyathi bineno ka is now in a shocker in between the 3 people. Janyuol penje ni gigi ang'o kocha, japuonj boko ler gi maber, serikal be owinjo ka wacho ni pathway nyakalo. And then pajo somo dhi adhi nyime nyaka itama 18 19. Itemal prario weche go mag ohala. New tax policy misses on key targets. Strains formal sector. And then itemal prario koda chiel ka komenda ringo ka otulu mari mondo mi non. Itemara par koda prario koda dig in lendo. And then olaka nyaka itino ero mara prario koda ngwen gin weche go mag pinje maoko. Iran forces seized 2 container ship crossing Strait on Hamas. NASA new telescope to give atlas of the universe. Okay, kabisa. And then 26 Kanyogin Lendo ma county Makajiado Kanyaka Koda Baringo. And then which you get Koma real estate Bentiembele Kanyo Bok Mabalang Kautulu Marimran Minon. Nyakite mar Pradek. Olak nyakite mar Pradek. Gite mar Pradek koda chiel agaja meli. Korukwano ite mar Pradek koda Rio Pradek koda dek. Lendo matindo tindo. Lendo mago eli matindo. Nyake Pradek koda ngwen Pradek koda beach. And then Pradek koda uchiel gin Lendo. Pradek koda biro gin weche geko mag 2K if I'm not wrong. Cameron Rogers on mission to defend Kipkeino Classic title. Omanyala Thomas headline Kipkeino Classic. Yes. Kalkolo mari modo mi non weche market kol mago mag 2K
Eka itenieri mar 38, it's now time to expect a world-class Eldoret City Marathon. Wach Eldoret City Marathon ni ite mar 38. 39. Waima Shimeji Derby could decide Premier League champion. And Malokanyo Africans urged to unite to take part to take sport level to greater heights. Good idea. Where my body. And then it's in Romogi Nyakoro Mogajuan Cash of Titans as AI Ali and KCB face off for African glory. And former EPL champions Leicester City relegated to League 1. League mokwongo Nyakoro Mogajuan. Ikanyibe macho pogo nonro mar Oboke kugwen maket kod maendi. Dakod kanya ngwen to romo kanya sare kugwen maket kod ma wageno bedo kod jatend jopuonje pacho kaendi anyate bore urok no mar kupet mano migosi opwon mabende wageno to agoyo weche go eko motenore kod aipo mag skunde kanya kala kod ageno go eko mabende jopuonj binigo wageno ni thuolo machuok mabiro mbele kaendi japuonj biro yudo ni osechopo e studio kaendi mondo metwak kod oganda jokanyana bikanya be mwachopogo e giko mar nonro mar Oboke lungan jasade awuot seme kachiel kod kan Brenda Agenyo anyasubanyana. Be in jalno mamanyo gige gedo motegno, mabeyo, mabudho, kendo maopodhi? Chom manago Mikos Company Limited man kod mwandu mag gedo kama oting'o renge kaka Crown, Basco, Duracot kod Sadolin. Bende wan kod renge mag exterior kod interior makoth okethi, roof coatings kod wood finishes. Wanyalo kelo ni simiti modhuro kata mathoth ka idwaro. Masonry, reinforcement materials, gi professional project support and consultancy. Wayudore opposite Regnal Petrol Nyamasaria, machiegni kod County Concrete. Tudri kodwa e namba simu magin 07 14 49 56 74 0714495674 kata 07 28 66 38 55 0728663855. Gomikos Company Limited, your trusted building partner. Piny koro tauru gi mare emomiyo Color TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Kabende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nonro mar Oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche go eko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Be isegombo ng'eyo kit tedo chiemo ma opogore opogore, obed chiemo manyasani kata manyachon, machalo aliya, aluru, obambo, to kod mamoko mathoth? Machiegni tet manimba, chenro miyudo tiegruok mathoth e weche mag jikon. Waseso jikondi kod chiemo mamit mit maweki nang'o lith lweti. Kochakore crepes, cookies, ring abula, samosa molose rang'iny mamalo man kod ndhadhu mamit miwuoro.
e kind chiemo mamoko mathoth. Par ni wapuonji loso nyaka kit math mamoko mayom kaka cocktail kod smoothies matieko riyo. Kik bayi. Tudi koda juma ka juma mondo wated kanyakla. Chieng' tich ang'wen chakre saa 5:30 nyaka saa 6 mar odiechieng'. Tet Manimba. Duoko duto ne penjo mag jikondi. Tok bedo kod odiechieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bayi, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't giddy up. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde mag timogie, to gin tuke mage mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Odiochieng' kodiochieng' yamb siasa kudho ma opogore opogore ka jotelo riwore kod duond buche siasa kaachiel kod riwruoge mag siasa bende mopogore opogore. Kaka japiny be ing'eyo kaka yamb siasa ringo e pacho kaendi, to gin dongruoge mage mowinjo bedi ni iyudo kaka japiny, to bende gin jotelo mage ma ochung' malaro lemo ma opogore opogore mabiro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen kochakore saa 3:30 mar otieno ka ikelo ni koda Joash Odhiambo Mitula. Magi duto iyudo mana ka okalo e chenro nendo mar orindi mar siasa mana e Kala TV. Orindi mar siasa, kik bayi. Kendo goyo lwasi boy kwatho donjo e kanisa nyaka jomihero koro pogore. En gino makare mar chako odiochieng' gi Ruoth. Ka igwedhori gi wendego mag pak masudi machiegni gi ruodhi. Bende wakelo ni jipo mag muma koda puonjruok mar leson ma itayi gi Pastor Charles Odinde. Riuri koda an Brenda Agenyo Nyasuba Nyanam e chenro mar sabato maler ngeso ka ngeso chakre saa 12 mar okinyi nyaka saa 3 okinyi, to mana e wang' jowi mar Kala TV nikech ma e odwa. Be in jalno mamanyo gige gedo motegno, mabeyo, mabudho, kendo ma opodhi? Chom manago Mikos Company Limited man kod mwandu mag gedo kama oting'o renge kaka Crown, Basco, Duracot kod Sadolin. Bende wan kod renge mag exterior kod interior makoth ok kethi, roof coatings kod wood finishes. Wanyalo kelo ni simiti modhuro kata mathoth ka idwaro. Masonry,
reinforcement materials gi professional project support and consultancy. Wayudore opposite Regnal Petrol Nyamasaria, machiegni kod County Concrete. Tudri kodwa e namba simu magin 07 14 49 56 74 0714 495674 kata 07 28 66 38 55 0728663855. Gomiko's Company Limited, your trusted building partner. Piny koro tauru gimare, emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Kabende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nonro mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Be isegombo ng'eyo kit tedo chiemo ma opogore opogore, obed chiemo manyasani kata manyachon, machalo aliya, aluru, obambo, to kod mamoko mathoth. Machiegni tet manimba, chenro miyudo tiegruok mathoth e weche mag jikon. Waseso jikondi kod chiemo mamit maweki nang'o lith lweti. Kochakore crips, cookies, ring abula, samosa molose rang'iny mamalo, man kod ndhadhu mamit miwuoro e kind chiemo mamoko mathoth. Arni wapuonji loso nyaka kit math mamoko mayom kaka cocktail kod smoothies matieko riyo. Kik bayi, tudi koda juma ka juma mondo wated kanyakla. Chieng' tich ang'wen, chakre saa 5:30 nyaka saa 6 mar odiechieng'. Tet manimba, duoko duto ne penjo mag jikondi. Tok bedo kod odiechieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bayi, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up.